En mor maranya kwa Ramogi ni medo kete Ramogi TV machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng Awuor. En dok machien mokalo ne sirikal bang' doho mar apil tamore yiene piny owacho dhi nyime juogo osuru mar gero udi manengogi ogonyore. Mabende doho mamalo nowacho ni nichoko mobalo gi chike mathurka. Jang'ad buche mar doho mar apil Lydia Achode, John Mativo to gi Gashoka nonyiso piny owacho ni mondo owe ng'ado jopiny osuru mar gero udi manengogi ogonyore ka giwacho ni ok en kare ng'ado osuru makamano to wachno pod nigi ywaruok e doho. Gimedo ni okang' moro amora minyalo kaw gi piny owacho nyalo mana bedo toka aka osewinj burano mong'adi. Mae koro biro kaka fuong'ruok ne jo Kenya mosebedo ka ywak mokalo ewi ng'eto makamano e kinde mangima bende pod omedo ridore. Kata kamano sirikal pod nigi thuolo mar dhi e doho mar malo mogik kata Supreme ka gidhi dwaro ni mondo mi ng'eto mar doho mamalo kod mano mar apil mondo mi oruch oko. Said the housing tax lacks a comprehensive legal framework and that imposing the levy against persons in formal employment to the exclusion. Jatend piny Kenya William Ruto oseong'eto mar doho mowito oko juogo jo Kenya osuru mar udi. Kanolose e kaunti ma Meru, Ruto nowacho ni doho nowinjo migi thuolo mar timo gik moko kaka chik dwaro moloyo wite oko chutho. Mimi nataka niwaambie wale wameenda kotini ati kuzuia hii mpango ya housing. I want to tell them there is no greater public interest than the employment of millions of citizens who for a long time have never had an opportunity to work in their country because there has been no plan on how to employ young people in Kenya. For the first time, the government of Kenya, through a popular vote in our manifesto, have a plan on how to create jobs in Kenya through the housing program. I want to say, for the avoidance of doubt, we are already making the law that the court authorized that we go and make the law. They should have given us a chance to complete the law, but we are going to complete the law and we are going to go forward with making sure that we create opportunities for jobs for the young people of our country, because that is what the people of Kenya want. That is the right thing to do, and that is where public interest is. Tumekubaliana jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Kuna watu wananiambia wameenda kotini ati tusimamishe ajira ya hawa vijana. Na wao wako na ajira. Bibi zao wako na kazi. Jo Kenya itunge mopogore opogore pachoka bendo golo pachgi kalure gi ng'eto mar doho mar apil mochungo chenro mar juogo osuru ne udi manengogi oyweyo. Mae kaka jo Kenya ne loso kodwa. Ushuru ming'ado osebedo matek kendo osebedo ka hinyo jo raia. Pesa onge, tije onge, kech ng'eny, chandruok ng'eny, to serikal okaso kabisa ni nyaka ng'ad ji ushuru kila mahali to usebedo agergeki. Bende ibiro nwang'o bang'e kucha ni gina mag wadozi wabiro dakie, gino gibiro gerogi, kendo gibiro dwaro joma dakie, ma joma thagi macho gageki. Ok apar ka biro dakie utego ekom. En mor kuoma nikech chik manyicha Ruto dwa tiyo go jo Kenya ok nyicha ber ahinya. Kirango gimoro amora sani Ruto nomedi osuru. Tiyudo ka jok mane dwa ng'ad pesa go yudo ka ng'ato msache en siling 10,000. Ochako ng'ad 1.something%. Ayudo ka koto otimo gimaber. Kuhusu ya affordable housing, mahakama ilishasema kwamba ilishaamua kwamba isimame kidogo tupate mwongozo. Na nataka niseme kwamba hii maneno ya affordable housing hautaingia kwa nyumba kama una chakula. Chakula ndicho muhimu, watoto waende shule, nyumba tutajenga baadaye. Kwanza uchumi urudi chini. Mimi naweza sema kutoka nzio za nyuma tumegilo tukijua mahakama iko au sio? Unajua unasemanga hivi, hakuna mwenye ako juu kuliko the sheria au sio? So rezo mimi siwezi changia, mahakama endelea na kazi yenu. Apingo court mar Kenya wito oko agenda mar sirikal mar gero ne ji udi ma bechgi yot. Kendo tijini ne ondiko ji mang'eny, mane jo Kenya mang'eny, vijende mang'eny oseyudo tich, kendo sani koro gidhi koso tich. Nyiso ni vijende mang'eny dhi dok e kuo, kendo gidhi nego ji mang'eny.
mimi nimefurahia vile imetupiliwa bali kwa sababu inatufinya. Na at the same time hatutaki hiyo kuwa tunakatwa pesa kwa sababu wengine wetu tumejenga tumechukua malon tumejenga nyumba, so hakuna haja ya kufoziwa ununue nyumba ingine. Jodak machangamu e kaunti ma Mombasa moda ke udi mag National Housing Corporation odaro kiny ma kawuono mondo chiw thuolo mar gero udi manengo gi oyweyo. Chenro no weyo ka omuko udi maromo 80 ka chenro no nita kod obila. Jodak no yudo buok makende ka giywak malich ni wachno pod ni do kendo giseyo okang' mane okawno mar daro gi ataro machik. Jodago koro dong' ka onge kama gidhiye kendo mwandu gi bende no kethore e kinde ma nyithindo bende koro oseyawo skul. Odar jodak go eko e lowo maromo eka 5 kendo sirkal geno mar gero udi 1,000 e lobno. Kwa sababu ya kutetea wananchi na kutetea watu ambao wameenda kutafuta haki yao, lakini sasa sisi tuko kotini na tuko hapa wanyonge, wajane, mayatima, lakini serikali imekataa kabisa, kumaanisha kwamba koti hazina muhimu saizi katika nchi yetu ya Kenya. Na hata kama kulikuwa na haja ya kubomoa, ingekuwa ni vyema wananchi wapewe nafasi ya kutoa vyombo vyao. Naona hata hapa nyuma yangu kila mahali hapo ukienda estate, vitu watu wakina mama, watoto, nini, hata wengine wana watoto ambao wanatoka shuleni, sasa hajui atakula vipi. Tulipoamka hivi hapo nje kulikuwa kumejaa mapolisi na watu wengine walikuwa wamejaa hapo. Sasa tulipotoka nje Ndoto ilikuwa imesimama tayari hapo. Sasa hatukupata uwezo wa kutoa vitu. Sasa tulipotoka hiyo ikaanza tayari kubomoa. Sasa kila kitu iko hapo ndani na imebomolewa. In our master plan, we intend to do 1,000 units in those 5 acres. So you can see we are removing 84 and doing 1,000 units. That is part of the affordable house plan, to make sure that we create more units to have more people having a decent and cheap accommodation. Jokanyo e sekta mar somo mawuok e pinje adek mag Afrika ma ugwe moriwo piny Tanzania, Kenya gi Uganda kod chula ma Zanzibar jobiro kanyakla matwak e yore mag tieko achiedhnade mantiere chwalo som CBC. Jokanyo go wacho ni gidhi mbele nono midhiero manie yor somo no e seche ma jopuonjre mag junior secondary ikore madhi e skunde mag senior secondary. Giwacho ni som CBC korie makare to biro kelo ber mathoth ne jopuonjre mag pinjego kendo biro konyogi e nyuolo thuolo mathoth mag tije kod tego uchumi. We know that the ministry ought to, by now, have classified our secondary schools so that they start preparing. One of the worries we have is that we are going to again reach next year, when we know January 2026, we are going to have this first group moving to senior school, and the schools don't even have the fields. If it is the sports academies, what is needed? What will be the minimum for such a school to have before then? So we feel that the ministry needs to fasten the field so that the crisis we had in junior school, we don't again see it in the senior school. Kuweza kufanikiwa katika hii inahitaji ushirikiano, na zaidi ya yote tunahitaji rasilimali, kwa sababu hao walimu ambao ndio wako katika usukani wa kuweza kuendesha gurudumu hili ambao watasaidiana na wazazi, kunahitajika rasilimali za kuweza kuhakikisha kwamba hao walimu wanafundishwa. Na ni namna gani ambao walimu wanaweza kufundishwa? Tunajua kwamba serikali zetu zina vipaumbele mbalimbali, lakini sisi kama jamii tukiweza kuonyesha kwamba na sisi kipaumbele chetu ni elimu, na hasa hizi stadi za maisha ambazo zinaongeza umahiri wa vijana wetu kutoka katika elimu waweze kutawala mazingira yetu, basi tuweze kutengeneza ili hitaji liweze kuwa ni kipaumbele kwa upande wa serikali. Tunashirikiana na wakurugenzi wa mitaala, lakini pia na wa mitihani, watungaji mitihani, kwa sababu hapo pawili ndo panahitajika hasa kushirikiana kwa pamoja. Kwa upande wa mitaala tunawasaidia waweze kuzifahamu na kuzitambua na kuzitaja zile mahiri ambazo wanataka kuzijenga. Litkod kuyo kwa koboma makisumo to kachiel kom jofwambo gi keyo itongi mane masira marapaya manotimore flyover mamambo leo kinyi makawuono. E masira manotimore okinyi no kaluwore kod lipod obila lero ni nyamburko mane jafwambo Dickens Wasonga riembo nodonje bwo trailer mowito ngimane kanyo. Jatend migawo mar weche tudruok manyasani Eliud Owalo nochope kar kano ringre ma Ramogi Oginga Odinga kama nochwalo mos mage makuyo
ka bende nowacho ni tho makamano biro apoya mokalo. Jotelo mamoko ma Kisumu kamoting'o gavana Anyang' Nyong'o kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Orun bende nochwalo ote magi makuyo. We have lost a friend, someone whom I spoke to last night. And it's unbelievable that by this morning, I got the message that he has passed on. So I want to take this opportunity to pass my message of condolences to the family, the entire media fraternity, and his friends and relatives within Kisumu and beyond. Dickens was a very easygoing person, a team player. He was very forthright, very cooperative, and he exhibited a lot of professionalism. Dickens was the chairperson of the Kisumu Journalists Network. Actually, he had booked an appointment to come to offices on Tuesday to come and introduce the new office holders. So we send our condolences to the media fraternity and wish the family courage during this difficult time. We will try our best to support the family and all the members of the local journalist fraternity during this difficult time. Kambi manomiyo rak mar gero kambi mar rech Masori moger kod omenda maromo siling milion 140 oloro dhoudi mag kambi no kendo jolupo ok nyal dhi nyime kod loso baraf magitiyo godo e kano rech. Maeri timore kaluwore kod rem mar piny owacho mamalo ma chulo gowi maromo milion 14. Jolupo mag rech e gwenge mag Nyatike maende nosebedo ka yudo baraf e kambino kotelnegi kod jakom mar dho wath ma Luanda Julius Onyango oyango ni kambini sani olor dhoudige kendo chenro mar loso baraf duto chung'. Jolupogo wacho ni sani gintiere kod pek e yudo baraf magitiyo godo e kano rech kendo gidwaro mondo piny owacho mamalo tiek midhiero makamano. Nawinjo ni nitiere ng'ikni moko matin. To county notemo matek gi national government mokelo yot oyawe. To bang'e sama noyawe no tiyo matin gimoro 1-2 week kama mano wachako yudo ice. Kendo nokonyo maber kabisa nikech weche mag rech koro ne dhi makare. Kata rech ogo modeko kata bei pod rach. To wanyalo store rech mondo mi wayud nengo maber. To kapok otiyo ochako winjo ni nitie default ma koro nyaka gi sani pod nyoko dhi mbele. To agombo ni mondo mi odhi mbele nikech wan gi sida mar kaka ice mondo mi wayudi. E sama piny mangima yango dwe mar kansa mar dho nyodo, jothieth e kaunti ma Nyamira ochano nyasi mar chwalo puonj kendo timo nonro maonge chudo e osiptande mag sirkal. E kind mine 145 mosetimnegi pim e kauntino e dweni, 24 kuomgi oyudgi tuono kendo osechaknegi thieth. Apisa mag thieth e kauntino okwayo joma mine mondo owuog oko mondo pimgi to gichak thieth chon koyudgi gi tuono mondo mi oduok chien thoe mikelo kod kansa mar dho nyodo. We have a screening going on. Watu wetu wa mama wanascreeniwa sana sana, cervical cancer ni ya wamama. Pia kuna wale watoto wadogo ambao wako 10 and 15 years old. We give them HPV vaccines, and those vaccines are all over within our facilities in Nyamira. So jambo la muhimu ni kwamba watu wetu wanafaa kujua ni kwamba cancer inakuwa very expensive sa ile mtu hajajua mapema kwamba ako nayo. Akujulikana amekuwa nayo mapema, matibabu yake inakuwa rahisi. Because watu wetu wanajua sana cancer, mara mingi tunaenda Kenyatta, tunaenda Nairobi hospital, watu wanaenda India, na hiyo gharama yake iko juu sana. So ndio maana tunaambia tafadhali kujeni mapema kwa facility zetu muweze kupimwa. We are trying to look if it can be able to work as a rec region so that it can be able, because they are a bit expensive to set up, but so that it can be able to have treatment of chemo and radio around here. Kwa wazazi wote wa kaunti wa Nyamira na wahimiza tafadhali wachukue wasichana wao miaka 10 hadi 14 wapate chanjo ya HPV hili hapo mbeleni wasije wakuwa na shida ya kansa. Nchi zingine ambazo zimeenea kwa maneno ya prevention ku vaccinate wasichana, kansa imepunguka. Jiang'wen omaki e kaunti ma Kericho gi keth mar uso koth bando ma ok opuodhi ne jopur.
Kodhigo iwacho ni nousi e bombe ma Chepsion, Litein, Kapsoit, Kapkatet duto e kaunti ma Kericho. Johalago nojuki kamieno rangi mag red oxide e kodhi mar oduma mondo mi owuondi jopur ni gin kodhi mopuodhi. Simeon Maina, jatelo mochung'ne migawo mar nono kodhi mano Kefis, owacho ni uso mar kodhi magalagala ketho ageta mar sirikal mar medo nyak mag cham e puothe. Simon Maina. The team was able to inspect 25 shops, and out of those, actually 22, that is 88%, were complying. But out of 3, they were able to find one. There was an aggravate whereby the seller had opened seed. That is a serious offense, because the moment seed is opened and is being weighed out, there is no assurance, because the seal has been removed. There is no assurance of the quality, because they could be selling anything. The other ones, we had persons who are selling seed without the seed seller's license, which in the process, we were able to arrest 4 people from different locations. One of the offenders was actually found at Litein Market. We had a number of them. Some of them ran away when they saw the Kefis team. Ramogi yiena mondo alorgi kanyo kapok aloro aneno ote mar min bill kanitiere Kabondo wacho nopuoyo ahinya ng'eto mar doho mochungo juok mar osuru mag udi. Kata kamano, koromo sa achiel e wang'e, Ochieng' Emmanuel ikore mar kelo ni weche manyien mag ang'ich welo, kendo sa 3 obro kelo ni weche manyien mag oimore. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godhiambo mokwe. Let's open big doors and small ones.